Atamalo 22 kende mar Jo-Kenya ema siro sirikand broad-based kuma kelo kanyakla duond bura mar UDA kod ODM kata malo 54 ok sir riwruok ma kamano. Maeri en kaluwore gi nonro motim gi kambi timo nonro mar TIFA ma bende oyango ni atamalo 75 mag oganda Jo-Kenya neno ni piny Kenya ochomo kama rach kata malo 14 kende ema neno ni piny ochomo kama ber. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. En nonro manotime kind tarik 2 gi tarik 6 dwe ni mar abich. Nonro manotime pacho kama ngima kama ji maromo 2,024 nonywandi nonrono. Nonrono mar TIFA oyango ni atamalo 22 mar oganda Jo-Kenya ema siro sirikand broad-based kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai ma duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga kata malo 54 ok sir riwruok ma kamano. Kwan mamalo mar jogo masiro riwruok ma kama yae ho maroka gi atamalo 37 ka kwan mamalo makwedo riwruogno gin oganda Jo-Akamba gi atamalo 72 kiluwe gi atamalo 58 mar oganda maya alwora mar God Kenya. Kaluwore gi nonrono, atamalo 28 geno ni Raila Amolo Odinga biro dok e kweth maketo piny otesre kendo chung' kaka jatend piny e yiero mabiro. Atamalo 23 paro ni obiro siro jatend piny Kenya William Ruto e yiero no. Kata malo 18 paro ni obiro riwore gi kweth maketo piny otesre kendo siro jal machielo e laro komno. Atamalo 14 paro ni Raila Odinga biro dhi rutaya e yor siasa kendo ok obidonjore gi yiero ma pacho kae. Kata malo 16 onge kod paro mora mora. Nonrono bende no manyo pach jopiny e wi gigo mathiro dongruok mar piny Kenya. Atamalo 42 wacho ni mibadhi mathiro dongruok ma pacho ka. Atamalo 30 wacho ni telo marach. Atamalo 6 wacho ni akwede mag dhoudi ema mono piny Kenya dongore. Atamalo 5 wacho ni pek mar ngima. Atamalo 5 wacho ni gope ma Kenya nigo. Atamalo 2 wacho ni onge mag tije kata atamalo 2 wacho ni osuru mamalo ema mono piny Kenya dongore. Kaluwore gi nonro mar TIFA, atamalo 75 mar oganda Jo-Kenya neno ni piny Kenya ochomo kama rach kaluwore gi pek mar ngima, telo marach, onge mar tije, rocho ratich oganda kod mibadhi. Atamalo 14 kende ema wacho ni piny Kenya dhi maber, kagiwacho ni nengo ngima ogonyore, gedo dhi mbele maber, telo ni kare, tije nitie ka bende moko wacho ni arita ni kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar Migago. Kapok adhi e yweyo, an gi ote moko ka ma bende aneno